kinde modongo to obed ong'eyo ratiro mare. Kapo ni ng'ato ochocho ratiro mare e yo moro amora, onyalo bedo kong'eyo. Kata kamano onego bed ni ipuonjo joma mine mar mondo mi oti kod tekono e yo maber, makelo dongruok, makelo kwe e yo machalo nade. Miri. Erokamano, aparo ni kwachako kar dongruok no en culture en upbringing. And aparo ni kanye mukelo noa shida mang'eny ahinya. Kiparo mana ni nyathi ma nyako en konyuole to nego bed mana ni nitie place moro ma entie moko nego sudi. Tadwa wacho ni sani skul oyaw ni jite, kendo aparo ni nyathi ma nyako dhi skul, nyathi ma dichuo be dhi skul. Somo kelo teko mathoth. Mano en adieri man kende emomiyo ng'ato gombo ni nyathine odhi skul, obed nyathi ma nyako, obed nyathi ma wuoyi, nikech teko no wuoyi dware, teko no be nyako dware. But culture moro noketo ni priority ne chiwo ne nyathi ma dichuo, tiweyo nyathi ma nyako dala. Korka ka resources tin to nyathi ma wuoyi kuongo dhi skul, to nyathi ma nyako ibiro par godo, ibiro wach ni obiro dhi tedo, chuore chieng' no pidhe. Koro somo ni dwa chalo gima dwa loko culture no matin. Ochalo gima dwa nyiso ni nyako ni be mana nyathini, en be konye akonya, to koyudo teko ni onyalo konyo kuma odake, kendo onyalo duogo konyo kata kuma oaye. Adwa nyisi ni piny masani oyie gi somo. Somo kik bed ni kelo lweny e ot. Somo kel kwe, somo kel hera, somo kel dongruok e ot. Nitie mine mang'eny ma ok odhi skul, to gitimo gik matindo tinde udi ma jiwogi. Kaka merry go round mang'eny, giriwore to gigo mbaka gi jowetegi, gipimo wach to gineno ni kama ber iloso, kama rach bende iloso. Kamano koro kelo jipo moro koa e oganda e idala kendo iwacho ni jaoda ni e group ma kama noyudo loan, omiyo wang'iewo kombe, omiyo wagero ot kama. Kik wakauru somo ni en tool migoyo go ng'ama dhako. Ka wakete kiwango no to wadhi hinyo the society mbele ka. Kendo nyalo kelo lokruok maduong' ma koro kitero dhako skul to kata ka dhako itero skul to ichalo ng'ama wito bahati mare. Somo en gima duong' e worldwide. To athue moro nitie ka ni culture moro ne ntiere ni dhako huo, dhako en tije, en yore to timo magima. Aparo ni mago sani koro communities mane timo mago sani kata gin giwegi gin gi lokruok. Wadwa ng'iyo ni ng'ama dhako ni sombe ni konyo ot koso konyo ot. And aseneno chuo mang'eny ka gimor kabisa, owacho ni jaoda notimo gima kama, omiyo okonyo dalawa, okonyo odwa. Koro aneno ka nitie a lot of positive. Ma negative matindo go, gik moko be obiro ma the world okelo sani mag awareness mag health. Gimoro nitie ni family planning. En bende nagundwa ni kanyo miyo somb dhako itaje. Ni dhako in kari kono sekendi to tiji nyuol nyaka nyodo rume iyi. To dhako nyalo bedo ga awareness moro ni family planning okel ni wanyuol gi space, kata wanyuol wabed piny wagomba ka wayud nyithindo mwadwaro. Koro mano bende e society machon cha affect gini tinde mine nigi control kar nyithindo magidwaro gi kaka onego ginyuol. Aparo ni mage challenges ma kelo tungni matin. To ka community odonje gi churches to gi leadership to ga awareness oket maber to ji dhi mana mbele. Aneno korka rights mar ng'ama miyo kong'eyo pache, kong'eyo gimodwaro, gimodwa konyo godo ode, gimodwa konyo go society, mano bende chako buogo joma moko. Tadwa jiwo nyithiwa manyiri sani nikech mama bende ni e dala kacha, en be kikelo ne nyako moko dhi skul to penji ni to nyathina awinjo kachiel kuom wako wacho nyathina daki yude nyako mosomo, nyiri mosomo tinde konyo. Koro that mix up is there. Nitie deye morwako nyiri mosomo, nitie deye moluoro nyiri mosomo. To waduokuru chien tiyo gi somo e violence e mier.
nitie violence ne nitie kata nyiri mok nonyono kata skul ne nitie violence e marriages gi. Ineno kata kanyako chandre kamotede tiwinjo ka openjo kata mama ne ni yawa an ng'ama kama okanya mama duoko piyo piyo ni nyathina beda an be navumulia gi babani to kia ni that time nopogre gi sani emomiyo violence ni dhi continue kanyako ni temo mondo osave marriage tibiro winjo mana nonege kata gimoro timre marach owang're kende odere kiang'o gik makamago. Onego wabed gi mind shift moro ni piny olokore wa address issues differently. To gima yuago sana ni somb ng'ama miyo kik bed ni ene tool midwa gogo dhako sani. Dhako mosomo ber. Wa motivate kido marach no uwuok e yore mathoth kata mosomo ni kode moko somo be ni kode. To wateme uru matek mono kik wati gi tool mar somo ni goyo go ng'ama dhako. Watem kelo unity, wadwaro ni mono ji osudi. Illiteracy is a problem. En a problem ne dhako to en a problem ne dichuo. Kik wakete ni dhako kende maka obedo illiterate to koro piny nigi kwe, apana. Piny oselokre jaduong'. And I think ni sani ng'ate mier ka mier gigombo ni kukelnwa nyako mosomo. Kendo gi recognize nyiri mosomo mane mier gigo. Koro kik waketu lwenyi kind somo to gi ng'ama dhako. Nyama dhako nego dhi e skul osoma. Joma chuo bende wajiwa equally. Kanyadwani wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa mar mondo mi watudre kod